kod gigo mabende dhi wuok e bura ma kamano. Kod moga jong apisa magarita ondhi achije moko adek ma itudo gi tawo Njore e gwenge ma Bomet. Jata chenro mag sirikal Bomet Central Victor Kamonde odwaro jodak makanyo mondo mi one ni otiyo e twech achiel gi obila marakore gi maundu ma osebedo ka nenore e gwengego. Kamonde omedo yango ni tend county no timo duto marakore gi ohala mag kuong' ma ok opuodhi ka oluwo ni mano ema koro nyayo weche mag njore e gwengego. Kwetu ni kama insecurity hakuna, tunahitaji polisi wao wanapiga patrol kwetu kila usiku. Wanaona insecurity kwa kila wiki. Hakuna siku ya bure mbuzi inaibigwa moja, mbili, hata mtoto inaibigwa, mama yake inabaki, mama inaibigwa, mtoto ya mbuzi inabaki kulia. Sasa tuko na shinda kubwa. Tumeshangaa sana kusikia watu wanaiba kutoka huko mpaka mbuzi zinakuja kufichwa huku. Na wakipitia hapa kama kungekuwa na hiyo mataa ya kumulika, angalau labda wangeonekana. Sisi tunaonekana kama ndio tunaweka wezi hapa. Terinyake County Makisika